kawawuok e dala mar South Carolina e United States. Erokamano kuom donjo e twak ma kawuono. Kawuono wadwa somo book mar 19. Good evening, good morning whenever you are, fellow Luo enthusiasts. This is the Luo English Dictionary channel, and we are now getting you're getting us live from South Carolina, and we would like to get into the 19th book this session. Kapok wachako, before we start, we would like to introduce a new concept. We would like to introduce our new join membership channel on YouTube. Now, if you get to YouTube, you'll be able to see us live. Now, let me just get to YouTube. Now, let me say this is your YouTube. If you go to YouTube, this is what you'll see. So let me just remove myself from the screen. So this is what you'll see on YouTube. And now you're able to join. Click. You see if I click join, what happens? Now you're able to join. If I click join, it gives me options of joining the channel. So if you join the channel, you'll be able to support our course. And so many people have been asking us, what can I do to support you? So if you want to support us in any case, just go to the Luo English Dictionary channel in YouTube and click on join. Just click on join. There are 3 joining options. There is the bronze option, which is $199 a month. There is a silver option, which is $499 a month. And then there is the gold option, which is $999 a month. So you can decide which of the joining options that you want. We shall appreciate all your support for this. So thank you so much for joining us this evening. Erokamana ahinya kuom budho kodwa odiochieng' ma kawuono, odhiambo ma kawuono. Wadwa chako somo mana kaka wasomo ga pile. To somo ma kawuono somo ma kawuono cha wiyo wil ni en mane. Niki bro wachonwa ni en mane gi sani. Erokamano Niki wuo gi jotelo. Oyaore, nyinga en Niki. Wadwa somo book mar 19. The title of the book is Almost Late for School. So bugni Niki manondiko, bugni iluongo ni Almost Late for School. Ne achiegni leo e sikul. Almost Late for School. Ne achiegni leo e sikul. Koro gima watimo en ni watemo ni mondo wachak mondo ji ochak wacho dholuo. To inyalo mana wacho dholuo king'e somo dholuo. Koro gima watemo timo en watemo puonjo ji kaka inyalo somo dholuo. Mondo kiseng'eyo somo dholuo, tichako wacho dholuo. Koro Niki dwa chako nwa somo. Wawacho ni Reading Luo Language. The book is called Almost Late to School. Book iluongo ni Almost Late to School. Story by Niki. Edited by me. And ang'o kendo mudong'? Wachak book Niki. Koro kapok wachako, nitiere joma nowacho ni before we start, there are some people who talked about the stories having very long sentences, so they are not able to get the meaning of the sentence. So what we've done in this book is we've tried to make it we've tried to make it very, very short sentences so that you can be able to make it like you can know what is happening. So these sentences are very short and they are mostly directly translated. So with the little Luo that you've already got, I think you'll be able to know which one we are talking about. Good. Koro wachaki Niki. Piny ne otimo mudho to koth bende ne chwe. Piny ne otimo mudho
to koth bende ne chwe. Piny ne otimo mudho, to koth bende ne chwe. Piny ne otimo mudho, to koth bende ne chwe. Kangi Luta, erokamano ahinya. Iwacho ni mosowa, wambe wamosi kanyo. Wago erokamano kuom budho kodwa e twak. Filgona Rachilo, iraneno kidonjo. Erokamano. Kane Ben ne ikore ne dhi e sikul. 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 Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Ne orwak gigo mageng'o koth. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Again. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Mondo kik dende bed kod ng'ich. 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 So ng'ich is wet. Ng'ich. Kane osetieko, ne omadho chai ma okinyi. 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 Ne obiro dhi e sikul bang'e. Dhi e sikul bang'e. Ne obiro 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 dhi e sikul bang'e. So wadhiuru mbele. Kangi penjo moro ka. Wadhi duoke in a minute. E chache ma okinyi kati molos kod tong' to oluoye chai. E chache ma okinyi kati moloso kod tong' to oluoye chai. E chache ma okinyi ne ocham molos kod tong' to oluoye chai. E chache ma okinyi ne ochamo makati molos kod tong' to oluoyo chai. Molos kod tong' Molos kod tong' to oluoye chai. to oluoye chai. Good. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Kane osetieko metho,
Kane osetieko metho, ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Eka ne owuok ka ochimo sikul. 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 Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. Erokamano, aneno ka dhano oseyuoro budho ka. Chengo Ok is watching. Rita Male is watching. Is this Rita Male majathum ya? Onyango Boaz Ajwang is watching. Okoth Aira is watching. Felgono wacho ni en bende checked into class. Kangi be penjo dakika achiel. Kangi penjo ni, I was discussing the problem regarding the issue of Luo plurals. I was saying that I read that the plural of kwach is kweye. But someone said kweje. So what do you think? Plural mar koso kweje. Egima Kangi luta penjo. Jowadwa miwauru duoko. Miwauru duoko ni plural mar kwach. Kwach en kweye koso kweje. Kweye koso kweje. Inyandiko e Facebook, inyandiko e YouTube mondo wawachane wechegi nikech samoro wanyalo wacho ni en kweje to jomoko biro wacho ni en kweye. Ananeno ni gigi te gichal gigi te gin gi duoko machal. Ng'ato nyalo wacho kweye, ng'ato nyalo wacho kweje. To miwauru duoko kaka unu unene. Erouru kamano. Wadhi mbele gi somo. Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. E yo ne oneno achiel kuom osiepene. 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 Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ben ne ong'iyo sa ma ofwenyo. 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 Ong'iyo. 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 Ni obiro leo ne sikul. Ni obiro lewo ne sikul. Ni obiro leo ne sikul. Ni obiro lewo ne sikul. Ben kod osiepne ne owuok ng'wech. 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 Mondo gichop e sikul e wang' sa. Mondo gichop
a sikul e wang' sa. Mondo gichop e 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 sikul e wang' sa. Mondo gichkul e wang' sa. Kuom hawi maber, Kuom hawi maber, ne gichopo ka odong' dakika achiel. Ne gichopo ka odong' dakika achiel ka odong' dakika achiel mondo olang' oywagi. mondo olang' oywagi. Kuom hawi maber, Kuom hawi maber, ne gichopo ka odong' dakika achiel ne gichopo ka odong' dakika mondo olang' oywagi. mondo olang' oywagi. Mondo olang' oywagi. Mondo olang' oywagi. Onyango Boaz Ojwang' wacho ni plural mar kwach en kweje. Plural mar kweru en kweye. Plural mar kwach en kweje. Plural mar kweru en kweye. Kweru en moro mipuro godo cha. Koro wacho ni kweye ka gin mipuro go mang'eny to bet kweye. To ka en kwach ma en ginene animal to plural ne bet kweje. Kamano Onyango Boaz Ochieng'. Ng'ama chielo bende nyalo miyo paro nikech gigi gin mana paro mawacho kaka joluo. Erokamano. Ben kod osiepne ne onyiero wachno. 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 Seche mane gidhi bet e kombegi. Seche mane gidhi e bet kombegi. Seche mane gidhi bet e kombegi. Seche mane gidhi bet e kombegi. Seche mane gidhi bet e kombegi. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni lewo e sikul. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni lewo e sikul. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni lewo e sikul. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni lewo e. Erokamano. Koro mano e kaka ne story ma kawuono sigana ma kawuono ne en. Sigana gi wandiko andika mondo wang'e ni wachak ng'eyo somo dholuo. Wadwaro ni wachak somo dholuo to ne wan gi kwayo ni ng'ata ng'ata manigi sigana madwaro ni mondo walosi, madwaro ni mondo wasom, bende inyalo oronwa e luoenglishdictionary@gmail.com. Anybody would like to send us a story so that we can read it together online. If you want your voice to be read online, you can coordinate with us in luoenglishdictionary@gmail.com, or you can go to our website and you'll find our contacts. Our website is luoenglishdictionary.com. To kuom mano, makawuono en book number 19. Today's book is book number 19. Ka idwaro book number 19, just send an email. Just send an email ni miyauru book number 19 to wabiro oro ni book number 19. Ang'eyo ni wawuok e 12 to wadhi e 19. Wawuok e 12 to wadhi e 19. I know we just moved from book number 12 to book number 19. It's because we are editing the books that we had before, and now they have taken all that space. Like they've taken 7 more. There are 7 more books in between. They're very small books, like 5 pages, but they've taken the space, and we want it to be consistent in future. Kamano to kawuono ma ndie giko mar somo ma kawuono.
Erokamano Onyango Boas Juang, wandik gini piny. Onyango wacho ni wandik maendi piny kae mondo dhano one ni plural mar kwach en kweje. Aso chako wacho ni plural mar kweru en kweye. Ageno ni maendi dhi neno maber. Jomoko paro nang'o, ing'e ni jok ma kidonjo sani watemo penjo ni Kangi Luta no penjo ni I was discussing the problem regarding issues of Luo plurals and I'm saying that I read the plural of kwach is kweye but someone said the plural of kwach is kweje. So mane ma en adieri, en kweye koso kweje. To achiel kuom duoko ma wayudo kuom Onyango Boas en ni plural mar kwach en kweje to plural mar kweru en kweye. Ng'ato machielo manigi duoko mopogore gi ma bende nyalo miyowa mondo wapuonjre kaka joluo, nikech luo en marwa wate, luo onge ng'ama nya wacho ni en mare. Ageno ni oneno maber e ong'we yamo kanyo. Ageno ni I hope it is very visible online and anyone else can give us an answer. Aneno ka Odhiambo Gonjo osedonjo ka. Maurice Kurowski. Hey, Maurice nyingi tek. Maurice Kurowski is here. Joash Otieno is here. Filgona Rachilo is here. Onyango Boas, Ochieng, 2 others are watching. Miauru plural mar kwach mondo watiekuru gini joadu. Kao kamano, wago erokamano kuom bet kodwa e buk mar namba 19 ni kidwaro wacho ritige masani gi dholuo. Kawuono dwa wuoyo dholuo lilo. Niki wuo. Adwa loso ni oriti. Oriti Nyasaye ogwedhou. Ero Niki bero temo kanyo. Good. Kao kamano to odiochieng' ma kawuono wabro nenore kendo e odiochieng' mar next Sunday, Tukutane Sunday. Waromuru e odiochieng' mar Jumapil manyien saa 1 e wang'e e seche mag Kenya. Ero uru kamano ahinya.